Kura magjuang oyawre kendo machiegni wantiere karka chenro mar rupiny dhi nyime tainya twak mar rupiny twak mokwongo wachako goyo mbaka mawago ka en kotenore kod omenda ni counties ponono iro marachar ne oneno odiochieng' manyoro to mondo iro marachar ni nen nyaka governors buog mar dhi ng'anyo kose nang'o mabedo kae katimore Nyakora Mogejwang dwaro ne nitiere mar miyo counties omenda maromo bilion 380 kata kamano chopo koro oidho nyaka bilion 387. Governors ne dwaro omenda maromo bilion 400 ma ok ochopo kare. Ywak pod nitie, ng'ur pod nitie. Okinyi ma kawuono Nyakora Mogejwang wadani mondo mi wawinya ne sigana mokwongo mano losnwa kae kod jafwambo wadwa Chris Owino en ang'o mano bedo kar kae winjruok ma kamagi jod bura kaachiel koda ka senators ne gichopo kama chal nade kaeto bang'e ang' koni welo mantiere kodo e studio okinyi ma kawuono wawinje go kaeto bang'e ang' wawinjo bende duonda Gladys Wanga governor ma Homa Bay pod ok gimor kaka sirkal osebedo ka nduso budget kendo miyogi budget moro ma weth e kinde man gin gi chenro mathoth ahinya monego bed ni gitiyo kata gitimo e counties. Wawinja ne sigana ne. Sirikal mag counties koro nyalo chako chwalo chenro mag dongruok bang' komiti mar theke kind jood bura kod senators ewi pok mar omenda ne sirikal mag counties chopo e winjruok mar miyo counties bilion 387. And we have agreed unequivocally and unanimously that our counties deserve resources, and for that reason we have reinstated the figure that they got the last financial year of 385 billion, and on top of that we have made and provisioned additional resources of Kenya shillings 2 billion to make our counties perform their duties efficiently. Winjruok makamano obiro bang' jo od bura kod senators e bwo jaod bura ma Kiharu Ndindi Nyoro kod senator ma Mandera Ali Roba lorore e romo mapanda kuom sa achiel mangima. All of us here unequivocally, we all support devolution from the National Assembly to the Senate fully. Our counties might be expecting a lot. Unfortunately, that a lot will be informed by reality. And reality has confined us to making this considered decision. Jokanyo mag komiti no bende owinjore ni ponono ni sirikal urem choko osuru madwarore ting' makamano ibiro ting'o kod sirikal mamalo. If we have been able to persuade each other that in fact, wherever there is a shortfall, the institution or the government with the highest responsibility to bear the highest burden of that shortfall is the national government, that is progress. We want to urge county government that given that we have seen some marginal improvement in on-source revenue, can then some of this on-source revenue be deployed towards development projects. Pok mar bilion 387 kata kamano en piny madwaro mar governors kaachiel kod senators mane dwaro bilion 400. Bang' jo od bura kod senators keto tenge ywarok margi kendo chopo e winjruok mar miyo counties omenda maromo bilion 385, wenge duto koro ochomo doho kama governors oramo ni kata nade ok gibi weyo omenda mar Kongo apeni mong'ere ka road maintenance and fuel levy. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Nitie housing levy ma counties chulo, nitie weche mag SHIF kendo weche mag manyo ne jotich insurance, wage bills ben nitie kanyo, weche mag somo mag nyithindo matindo, weche mag thieth. Gin gik momedo garama maduong' kabisa ne counties. To counties nokwayo bilion 450. Kaito nodhi mokal chik mowacho ni bilion no odwoke bilion 400. Chik nokalo ma chik okalo motie sei. To kendo chik wacho niya, kadipo ni rem nitie e choko mar omenda mar Kenya, to pesa mar counties ok ng'adi. Nikech ang'o, counties onge gi thuolo mar kawo loan. Sirikal mamalo kadipo ni pesa rem to ginyalo kawo loan. Magi medgo, magi chorgo tichulo bang'e.
counties onge gi nafas mar kawo loan. Koro ka dipo ni pesa ng'adore to chik ondiko niya County Allocation of Revenue Act ondiko niya ok nyal kelne counties garama no. Tiyudo ni mane gimotimore sani. Pesa wuok e bilion 400 mane wasetimo go budget. Odhi e bilion 387. Aparo ni mae chakruok mar tho mar devolution. To kanyo ang'eni wenda dhi bedo ka pogore paro. Kata gimedo siro wach makamano. Ka dipo ni en nego devolution kata loch mag kor gwenge itime yo machal nade. Bel kora kanya ka giko nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyo kor mokyo nyaka sango tantiere ka kod wenda ariyo an kae koda okila Kamaloka Brenda Ongalo kaachiel koda ka Kevin Osido ma en jada tije mano ka County Governance Watch aroko duto machiegni chenro kinyi ma kawuono mondo mago mbaka kaka counties ringo kalore kod sigana mawinjo ang' achaka na kumoso oganda kendo miwa paro achiel kachiel achako kodi Brenda Ongalo paro kotenore koda midhiero makoro kwako counties gi. Erokamano ahinya Cleophas amoso nyikwara mogino yaure uru mor mar bedo ka pacha taparo ni wawinjo kaka gavana Gladys Wanga wuoyo wacho ni mae chakruok podho mar devolution. Tapani CSA devolution onego bed ni wang'iyo ni ang'o momiyo devolution nokel. Ang'o momiyo jo Kenya nogo kura mondo wabed gi devolution wabed gi counties. Nitie functions mosebedo outlined ma counties onego bed ni gitimo to ok ginya timo gigo ka gionge gomenda. Koro apani kama wachope ni devolution osekonyo maduong' waseneno gima devolution konyogo kata in terms of services ma ji yudo kar county kacha mane chon ne chuno ni nyaka irit ni sirikal mamalo chop matim ekikwan ni nitie gik mosebedo kotimre. To seche maonge pesa machopo e counties, functions ka services ma jopiny dwaro e counties ok nyayudi. Egin sakasa waneno ka lakteche nie strike, yudo ka jopuonje mag ECD nie seche moko koro ging'anyo kata onge kaka education nyadhi mbele e level mar ECD gini ka. Koro apani waduog wang'iyane ni to kara ng'omiyo ne wakadho devolution to devolution ni wadwa ni wachope nadi mondo wa achieve gimomiyo ne wakadho weche mag devolution. Erokamano ahinya. Kevin Osido isebedo kirango kendo luwo chenro matimore e counties kuom kinde sani. En ni nyaka buog ng'anyo gi governors. Mano ne report monti odiochieng' wuok tich. Odiochieng' manyoro koro wacho ni iro marachar oseneno. Tiende ni winjruok koro ntiere karka. Tendo winjruok ma governors pod wacho ni weche gi pod nie doho. Nyaka buog gi ni ng'anyo nitie koka senators kod MPs obede winjruok moro malong'o manyalo konyo tije mag counties. Erokamano Cleophas. To penjo mipenjo no en penjo maber. To duoko manyalo wacho ni en adieri ni ka onge ng'anyo mar jotelo mag sirikacho mag kor gwenge kata governors to sirikal mamalo ok nyal miyo thuolo mar devolution kata ugatuzi mondo timre maber. To mae en nikech king'iyo weche mang'eny ma miyo devolution ok dhi kako ripo bet ni odhi to ng'eny gi gin gik ma itimo kisiasa. To ng'e ni sama governors owacho ni koro wadhi e ng'anyo manyiso ni koro gin gidhi yawo campaign mar siasa piny kacha. Nikech koro en campaign nikech onge weche ma technical kata ma osiro weche mag ugatuzi kata mag devolution ma koro gidhi wacho. To ng'e ni sama gichako loso kamano to ng'ama dhi hinyre en japiny. To sama japiny hinyre to governors dhi wacho ni uhinyru nikech joka odagi miyowa pesa. Aeto bang'e gigo dhi relate into kaka watimo siasa. Nikech kata king'iyo weche manende wantiere godo milongo ni koso winjruok kata stalemate mantiere bunge mamalo kod bunge mapiny National Assembly kod Senate, to gima hiye ma iwacho kacha en mana weche mag road maintenance levy. Ting'eni mano bende en wach Cleophas mano osekadhi. Kech kwang'iyo budget mar 2020 apani ne 2022-2023 to nowach ni pesa ma 10.9 billion ma winjo kata ka Mheshimiwa Gladys Wanga lose ka to Chris Owino bende owachonwa history kacha
nokadhi ni mondo pesa goripo bed ni imiyo sirikache wa makor gwenge, lakini kaluwore gi weche moko kaka koro revenue targeting koso payment of debts manyiso ni gowi ma Kenya nitiere godo, nowach ni pesa ni mondo wadify mondo kochopo 2024-2025 financial year to mondo koro counties omi pesa no. Koro ipenjere ni to ang'ono momiyo pesa moripo bed ni dhi e counties pod omak gi sirikal mamalo milongo ni national government. To mano timore nikech kata ka wang'iyo katiba marwa ni to nitiere tije gimilongo ni schedule 4 moripo bed ni timo gi sirikache ma kor gwenge kod sirikache mamalo. To king'iyo ng'eny tije ma pod itiyo gi sirikal mamalo kaka ma Mheshimiwa Gladys Wanga wacho, weche mag housing, affordable housing, mineno kata na President William Ruto ringo godo left, right and center ni. Ok en tich mar sirikal mamalo. King'iyo weche mag health, a bulk of budget ma Minister of Health pod omako malo kacha. Oripo bed ni en pesa mitero ne counties piny kacha. Road maintenance levy ma walose cha. Yeni kata katiba ni omiyowa classes of roads. Manyiso ni en class mar A, B, C, mago gin national highways kod ndache moriwo piny ma Kenya gi pinje ma oko. Koro kochope class D, E and F, mago gin pesa mitero weche ma owinje ni road maintenance and fuel levy. Omiyo Cleophas, shida maduong' kae momiyo governors koro buogo ng'anyo kendo dhi e court en ni mondo court otim interpretation. Nigi gidware ni mondo wadil godo kendo watimogi ma ng'ato ok ochuno ni nyaka buog nodwa dhi e ng'anyo kata nodwa dhi e court. But buogo ng'anyo no en gima ber nikech koro miyo national government kod senate bende loso gi governors e yo makoro ripo bed ni chik ema tayo kaka wechego iloso. To adaher medo ni seche ma waneno ka higa nikech ok en mokwongo ma waneno ka governors buogo ng'anyo e wach mar revenue machopo ne counties. Higa ma timore to ne waneno ka kanye gisebuogo ma mokwongo mane gidwa kadho amendment mar Division of Revenue Act mar 2024 ne gidogo giwacho ni the reason momiyo wang'ado pesa ni kech ne giseduoke nyaka 380 billion. To giwacho ni the reason momiyo wang'ado kwanya miyo 400 billion manudwaro cha en ni ne nitie ng'anyo mar Gen Z mano cancel manomiyo koro waonge finance bill cha. De wakadh finance bill de wayud kaka wan gi pesni machopo e counties. To wang'e ni kinde te mano kosetimore kata koken ma sirikand ni kende. Waseneno ka kinde ka kinde nitie kadhruok e paro mar Senate gi National Assembly. To yudo ka function mar Senate en ni gitemo mondo gi protect functions mag counties, pesni machopo e counties. So kinde ka kinde yudo ka Senate okadho gimoro nikech ging'eyo need ka need manitie e counties kuonde ma giaye. To National Assembly dogo wacho ni pesa mudwaro ni to ng'eny ahinya. Koro yandgi yudo sababu kata excuse moro ni finance bill nokokadho, koro kila ng'ato nyaka waslash pesni monego bed ni oyudo. To king'iyo pesni ma gidwa ni gi slash go, nitie kuonde mang'eny ma ok gi slash e pesa go, miyudo ka counties ema koro chopo ka hinyruok ni usiese iwinje mang'eny kabisa e county nikech onge chieng' ma isewinjo ni tije serikal mamalo ochung' nikech onge pesa. Ting'e ni seche mok serikal mamalo kochiwo pesa ne counties to yudo ka koro jok matiye county yuagore pile ni pok ochulwa dweche 3, pok ochulwa dweche mang'eny makama ya. Kamano to weche Brenda ka gidhi e court tiende nang'o chenro mopogore kata winjruok ni gichope MPs kod senators ka gichopo kata winjruok mabila magi kadho duchieng' manyoro tiende nang'o ka winjo ka ywaruok ni pod ochomo doho ka governors pod ochung' kar tiendgi ni bilion 400 mana gidwaro cha emanyaka mingi. Kaka Kevin Osido selidho ni seche ma ng'ato dhi e doho bera ni mondo gidhi doho mondo chiw interpretation nikech kochopo e weche mag katiba, kochopo e weche ma nie chik, then doho the best place mabobiro wacho ni chik ni to kaka nondike kamae kaka nonego bed ni wa interprete.
nowacho ni anytime manitie kadhruok nitie senators kata members of National Assembly ok nyal riwore paro magiwach ni koro position mar Division of Revenue Act mantie higano kama mae pesa monego bed ni chiwo to nitie jok maparo no konego bed ni chiwe. Oneno ka chikwa katiba article 113 ochiwo provisions mang'eny kaka onego bed ni kadho gigi makukwoko kadhe Senate kadho to ka Senate osekadho to National Assembly be chiwo mare to kapo nok giromo e paro giwach ni koro nuwacho kaka National Assembly wacho ni migi uru 380 billion 380. Senate wacho ni migi uru 400 billion magidwaro cha. Seche mok gichopo no chik osechiwo kaka onego bed ni gitemo resolve gini. They send it to mediation gibet miyudo ka egin waneno ka nitie committee mediation committee manolosi ma ji ochiko wuok e National Assembly to ji ochiko wuok e Senate to mondo giwuo giwach ni koro chik kama mae situation ma wantie pesa manitie en marom kama mae ma wanyamiyo counties unu paro nang'o wan waparo ni migi euro 400 wanowacho ni migi euro 380. Koro chik nitie kaka osetemo mondo wabed ni wanya resolve gini but the same chik ochiwo ni ndalo 30 okadho kapodi ute ariyo gi pok oyiere ni kara koro mane magidhi godo then the Division of Revenue Act kata amendment magidwa kadho no false matiende ni onge koro kaka ginya endelea. Koro the only option magidongo ni wadhi e doho chiwo interpretation based on nkech doho to dhi ng'iyo ni sawa functions ma wan go ma counties nigo en 1 2 3 functions ma national government nigo en 1 2 3 national government nigi situation ni pesa moro onge kama wanyachopo agreement nadi kanye middle ground ema watemo yudo ka wadhi e doho to sasa ema ojio dhi e doho tido ka doho chiwo ng'eto mare kata doho chiwo pache paro no bobedo important the next year mondo kik wachop ka next year wabacho ni last year kama higa mokalo kama kaka doho no wacho ni wa interpret chikni kata watem loso ka wani situation machal kama. Erokamano nya Brenda. Kevin, yes. Higa mokalo omenda manochol ne counties kama sani ma winjruok ochope ni makoro kete bilion 387 en medruok maromo bilion 2. Gin inflation mosebedo katimore medruok kachel koda kaluar kod idho mag nengo mag mwandu mopogore pacho ka kapod watemo rango paro mantiere iye ka matamo gini chopo bilion 400 kaka idware kod governors medo bilion 2 e allocation manochiw higa mokalo en moro manya wacho inya penjo kanyo no make sense koso entiere koda paro mane opondo iye kanyo. Cleopas idwaro mondo awach ko make sense kato ko make sense ang'eni ni dongi mogik miwacho no mano te mogik mawacho ne en mayiso ni jino ok make sense ting'eni ok make sense nikech ng'ato jawinjowa kata ja Kenya nyalo penjore ni to miwacho bilion 400 ni basis mare en ang'o. Yeni wantiere gi kaka bilion 400 no ichope kapok wachope weche makoro National Assembly gi Senate ogodhog gi kendo giwacho kaka gibedo gi winjruok. Wantiere gi institution ma kata ot miluongo ni CRA, Commission on Revenue Allocation. Koro Commission on Revenue Allocation chik omiyo gi thuolo mar mondo gimiwa formula kaka pesa oripo bed ni imiyo ne counties. To formula no nitiere gi gik mang'eny mopogore oting'o kar population manyiso ni ng'eny mar jok mantiere counties go, oting'o weche mag landmass manyiso ni yawruok mar county no kaka romo, oting'o weche mag development kaka samoro counties go osebedo katimo weche gi mag dongruok kech wantiere gi counties moko mabende kata kane devolution chakre to ne gin piny. Koro mago bende nitiere among others kaka including kaka counties go bende tiyo gi pesa, fiducious management of financial resources manyiso nyaka kaka koro counties moko dhi bedo marginalized timiyo gi gimiluongo ni equalization fund. Koro pesa gote kaka CRA osechiwo formula no titere Senate to kacha ema koro gidhi to
gibedo gi winjruok. Omiyo ng'ato nyalo penjore ni to koro ka giyuare e bilion mana 2 kende. Ng'eni governors ne dwaro 450 kaka ne Mheshimiwa Gladys Wanga wacho. Bilion 450. To kaluwore gi weche moko ma bende wacho kaka inflation, cost of living, gik mang'eny go noduoke piny to 400 billion. To kata ka noduoke piny kamano, to ok ne waneno ka counties imiyo pesago. Moduoke nyaka piny up to about 380 billion. Masani koriro giwinjre bilion 387. To king'iyo mano against the 390 manomigi in the last financial year, be inyalo penjre ni to koro bilion 2 ni difference mane en mane. Ing'eni gino ok make sense nikech Cleophas kata inyalo ng'iyo kaka counties tiyo gi pesa. Mokwongo pesa ni kochopo kacha against expectations mag institutions kaka controller of budget gi auditor general, to moloyo to controller of budget. Kech pesa kapok ochopo e county, ka county poko withdraw resources gi, to nyaka controller of budget bende goe koke motim nonro malong'o monyis gi ni okay, pesa nomiu marom kama to ok nutiyo gi marom kama. Sani wantiere gi issues mang'eny. Mokwongo kuomgi en pending bills mag counties. To total summation mar pending bills mantiere counties piny kacha en bilion 181. Kuri nyalo penji to kata komigi bilion 2 ni pogruok mane madhi beti. Manyiso ni kata kipogo 2 billion no against 47 counties, ok chop kata mana milionde moko manyalo konyo county mar mondo ochop godo e weche moko ma critical moripo bedni timo. To wang'e ni twak bende samoro is misguided, Cleophas. Nikech ineno ka koro wasebedo gi over 3 months sani ka twag ni dhi mbele, counties bende pokomi pesa moromo. Nyoro wawinjo ka Mheshimiwa Mbadi bende wacho ni amomiyo governors wacho ni pokomi pesa to wanto no wasoro pesa piny kucha. To kotieko loso ni to kendo waneno Mheshimiwa ma governor ma Wajir Abdullahi Yusuf bende ka chung kacha to wacho ni CS ma treasury wacha dier no semiwa pesa to wanto pesa no to pok waneno. Koro CS wacho ni gidhi gi penj ng'ano controller of budget. Kaka watwak e weche mag pesa madhi e counties, e analysis mar was county governance watch gi jogo moero devolution, ok en twak machopo wa e kamoripo bedni wadhiye. Mana kaka isewacho ni mokwongo ok wanyal waste time quote and quote negotiating a stalemate mar 2 billion. Namba 2 oripo bedni wapenjri ni to ere kaka Brenda no wacho ni wasebedo gi court cases. Gimomiyo ji dhi e doho en mar mondo miwa interpretation, mondo wa learn some lessons manyalo konyowa mondo gimane watimo mochopo e doho no kik wanwoye. To kata kwanwoye to wanwoye in a way makonyowa mondo wasud mbele. To twage mang'eny mosebedegi pok osechopo e kama koro nyalo konyowa mondo wane ka winjruok adier nitiere masiro dongruok mar kor gwenge kata devolution kod winjruok mar kaka institutions mopogore opogore oripo bedni konyo. Omiyo en gima ber ni at least nitie winjruok matin ma compromise no bete mar mondo wang'e ni to pesa go inyalo mi counties mondo koro services michiwo ne ji odhi mbele. But maduong' kabisa mar adek, Cleophas, wapenjre ni ang'ono momiyo nitiere tije moko bende ma pod sirikal mamalo omako. Nikech king'iyo kata mana targeting mar on source revenue ma Mheshimiwa ma senator ma Migori awacho no, wantiere bende gi lapses mosebete e gimilongo ni on source revenue no. Manyiso ni mokwongo counties temo but kata targeting margi kaka ne waneno ka for example in the last financial year ne gin gi target mar raising around 80.9 billion. To pesa mane counties ochoko ne en about 58 or 60 billion. Manyiso ni kanyo bende pod nitiere shortfall. Twak malong'o moripo bedni dhi mbele, Cleophas, en ni to koro ere kaka wanyalo konyo counties mondo other than over dependence and over reliance on national government, mondo counties will generate their own source revenue. Pesa magiloso kacha manyalo konyogi. To ng'eni bende kata pesa ma waluongo ni on source revenue be samoro ng'enyne ok odhi in development expenditures, odhi e gimiluongo ni recurrent expenditures. To wawinjo ka Mheshimiwa Gladys Wanga luongo gi kanyo idwa ni mondo ichul shift mar ji, ichul nyaka weche mag pensions, ichul ang'ono, ichul pending bills. Koro pesa michoko e county ng'enyne bende ok chop weche ma japiny dwaro, manyiso ni morieyo weche mag dongruok kata mag development. Erokamano ahinya Kevin Osedo. Brenda, kijiwo kata twak madhi go mbele, wan gi counties ma pod nigi obadho
mano mar pending bills madongo mabende oserocho chenro magi. Wacho ni yudo kata pesa, itiyo gi pesa timango chulo gope. Contractors ni ng'utgi kinde ka kinde kwa host gi TV ka yudo ka ng'ato wacho ni an Kisumu poko chula, Migori poko chula, counties wa bende kale midhiero machalo kama. To gin bende gin gi yore gi mag yuto. Winjo ka senators bende medo jiwo mondo mi kuonde gi omed tegi mondo mi yuto makamagi obedi. Odhi chalo nade ka en bilion adi 2 emo mede budget mokalo to higa mokalo na nyaka ng'anyo mag jopuonj nasari mag ECD nono kanyo ka ng'anyo nitie county mag gik mobane gi county ting duong omenda tin miyo gi pek. Kinde ka kinde finance kena luongi nango iwacho ga kinde ka kinde ni funding follows functions. To matiende ni pesa luwo tije momi. To waneno ka counties okaw ting mapek oket kuom counties tije monego bed ni gitiyo to pesa mimiyo gi mae serikal mamalo okoromo. To okwanya wacho ni serikal mamalo onego bed ni miyo counties pesa te mag tije monego bed ni gitiyo. Egin wach on source revenue ni bire nikech as counties oken mokwongo ka wan gi these devolved units. Ne waonge counties but ne wan gi municipalities chon. To ne waneno ka giyudo ginyalo bedo gi pesa magin giwegi giloso e county level. Seche ma gikawo pesa kuom ji mag license. Seche ma nitie fees michulo mag parking ginigo. Counties nitie kako onego bed ni gi raise revenue mar giwegi mondo gichop dwach serikal gi kata twak jopiny mane county gi manoyiero gino to given ni tije magidwa tiyo kata vision ma ng'ato nigodo ma governor ka governor nigodo kata MCAs nigodo e county gi. To wayudo ka gimoro achiel ni ka seche ma wuoye weche mibadhi wawil ni mibadhi ni be wanene counties nikech seche moko county oyudo pesa moro to pesa magiyudo ni oside wacho ni okuongo donjo e recurrent expenditure nikech wadwa ni wachul salaries, wadwa ni wachul bills moko mang'eny gi. Maseche ma pesa ma county oyudo otemo loso revenue moro magidwa mede ma serikal mamalo miyogi tudo koduogo lalo rumo mokwaneni japiny ok neni ber mane magiyude bedo gi county. But ng'eny pesa no okuongo lale mibadhi. Iwe pending bills egina kelo wach mibadhi nikech king'iyo kata procurement procedures ma wan go e counties iyudo ka most counties ok zingatia saka samisomo report mowuok ka auditor general. Iyudo ka counties nitie penjo, nitie gaps kaka procurement otim, kaka otigi pesa. Iyudo ka nitie project moro manokete pesa moro to project no king'iyo to oonge ground kanyo. Project no king'iyo pending bills ming'iyo gi iyudo ka most of the time gik ma contractors wacho no pending bills magin go mapok ochulgi iyudo ka it's way above the market rate nikech mibadhi ng'ato ka ng'ato kawo pesa moro mede wiye ni to koro igero ndarani kata ichiwo service ne county onego bed ni chuli $1,000,000 kete $1,20,000 mane wiye no idwa dhi chuli to wane kaka watieko apani. The worst bit mane watimo kata kane wayudo devolution to berndi but makosa mane nitie corruption mibadhi mane nitie national government cha bene wa devolve matiende ni seche ma waparo ni pesni gi lal kata pesni gi pesa onge ng'eny gi be duogo lal e weche mibadhi nikech higa ka higa waneno ka nitie rem e kaka otigi pesa manomi counties to nitie counties moko mabe chopo ka kiloro higa mar omenda to giting'o pesa giduoko ne exchequer ni wanto higa ni numiyowa pesa ni watiyo gi mamoro ni odong' waduoko to ma county maduogo wacho ni ok omiyowa pesa moromo nikech king'iyo pesa momigi to pesa magitiyo go e development tin, pesa malal ng'eny moloyo. Koro ka wanyalo yudo kaka wadino rode mag mibadhi nyaka counties ka kik wabed ni wawacho ni mibadhi okwako serikal mamalo ok mi counties pesa yet pesni michake miyo gi beduogo lal makata ka wacho ni medo gi 2 billion
bedo ni nitie 118 billion in pending bills monego bed ni counties kuongo deal godo ka giyudo pesa, 2 billion ng'enyne dhi malale mibadhi. Let us do a proper audit mar ni pending bills gi be are they real, are they at the market rate, nikech kanyo e pending bills ka ema pesni biduogo lale. Iwacho ni en lal machako malo, Kevin osedo ka ridore nyaka piny. Iwacho ni en wastage machako sirkal mamalo to biro nyaka sirkal mar county. E twak mane jod bura bedo godo kod senators, nitie gima giwacho ni austerity measures onego bed ni keto. Waseneno nyaka sirkal mamalo machiegni ka iwinjo ka en nyocha. Speaker mar od bura Moses Wetangula wacho ni jok madhi ball games mag East Africa mag jod bura onge ndege, joka wesi yar jodhi Mombasa. E kind gik mamoko mantiere, governors masane yuago pesa, ni pesa onge. Ka pesa ni omegi kata bed ni ok ochopo target madwaro mar bilion 400. Wano kachak governors gi machak ni gazet ka ni omenda maromo kama olal. Governors okawo siling bilion 50 odhi ge retreat Rwanda. To ne ginyalo dhi odhi puonj gi tiyo gi computer kamano. To magi duto ne ginyalo timo kata center moro Lake Basin Mall mayudore Kisumu, giyude kata Kisumu kumoro. Iyudo ka jogi dongruok mantiere alwora ka kata weche wacho ni austerity measures gi adieri mar wach ni kanye, nikech wacho ni university machako malo tudore nyaka counties piny ku. Adieri ni kanye ni kata pesa ni ko kete kata 400 kama gidware gidhi tiyo kode ma japiny winje, nikech ok en mana mar chulo bill. Japiny nyaka winj ni devolution wan godo, dongruok waneno, yedhe kata lakteche mantie piny koni ok ong'anyo, nikech wage maber lakteche ka nitiere counties ng'anyo biro kendo bosegi wacho ni when ting maru ni county government maru onge sirkal mamalo. Gik machalo kama austerity measures gidari dango e county ka. Ni austerity measures miwachogo kata yore ma wanyalo tiyo godo mar mondo wakung pesa madhi e sirkal. Ka wadhi e county kacha to understanding austerity measure tek, nikech nitiere counties moko ma osetemo to kata obedo ni gitemo keto those austerity measures to gin measures ma kata saving ma measures go miyo county tin kabisa. Nikech for example king'iyo gima most counties sani timo en ni kwa mfano nyiewo gazet ok nyiewo, nikech gazet be nigi cost mare. Koro kinyiewo gazede 2 kata 3 pile pile in a week, ineno kamano pesa mang'eny di. Kigo up times a year, financial year, pesa mang'eny kabisa. Miyo ji chai office. Counties moko osewacho ni mano e austerity measure margi. Moko bende wacho adieri kake wacho ni kantiere kata mana meetings ma wanyalo dhiye, to koro kar mondo wadhi kata Mombasa, kata Kisumu, kata mana Naivasha, to wanyalo localize. And some counties are doing very well. Kaka Kiambu County, kidhi Kiambu, tudo ka office governor kacha, giketo tent maduong', giluonge ga ni Naivasha. Koro en Naivasha ma is localized, but king'iyo kaka gitimo accounting ne pesa no bende Cleophas, tinyalo get surprised. Kata counties ka Siaya, kar mondo gidhi Naivasha kata mana Mombasa kata Rwanda kuma wacho ni, to giwacho ni Kisumu ka be onyala dhiye, but king'iyo kaka pesa no bedo accounted for, tinyalo imagine kata ni nende jodhi London. Omiyo mago gin austerity measures mabeyo to the public eye, but gima waluongo ni internal audit towards functionality mar sirikal to kwane ka en austerity malongo. Omiyo dware ni mondo bende ka mede kanyo en gima waluongo ni conflict of interest. Nikech ing'iyo ka samoro ji ng'iyo ni wan kaka jo county assembly pesa mar governor ni budget mare ok wadhi kadho nyaka terwa e retreat. Nikech kose tergi e retreat kacha ting'e ni ng'ato ang'ato ng'iyo manufuko ne. Padiem modhi yudo, accommodation modhi yudo, DSA modhi yudo, kata transport midhi miye. Koro ng'ato dhi to kosego, kecho be waneno gi ng'eny jogi waneno kendo wang'eyo gi. Ilongo gi e kata workshop moro, osebiro osego signature, sama opening titimo to holo pong kama, kendo jotelo pong kacha kendo gin very attentive. Tea break kose rumo magisego signature to afternoon dhi chakre sa 11 nikech quorum onge. Ting'e ni most of these houses they depend on quorum. Chike ma ilongo ni standing orders ni quorum nyaka bedie e kama mondo bura ochakre. Koro ipenji to kang'o chakre sa 11 to ripo bedni watieko sa 10 te wachako sa 8. Mabe wadhi meet adier gima nindo kelowa kae. Omiyo nitiere gik mang'eny kabisa moripo bedni wang'iyo as jotelo. Ma one of those things en ni my interest, gimomiyo iyiera kata gimomiyo achiwra mondo yiera mondo abed
governor kata bed mana MCA kata gimomiyo benda yie mondo abed appointed as chief officer kata mana CEC enango en mar mondo adhi meet my personal interest kose en mar mondo adhi ati ne jopiny to itiyo ne jopiny no Cleophas pile pile waromo gi some of these retired leaders yudo ka ngato samoro dhi kata mana Nairobi hospital kata Mata hospital odhi manyo services to bang'e to nyisi ni Kevin ne gima jogo miya ni bill en bill maduong' kabisa tamo me jogi chajo pesa mang'eny kama koro nyise ni to ma en private facility koro pesa ma gichaji is based on gik ma imitimoni e tuo kata gima ne dhi service mane dhi kaon to bang'e tipenyo an to in kane ni in waziri kata kane in officer kata machalo kama nitime ang'o to better this space koro ka ng'ato nyisi na ing'eni ndalo ka ok napar kamano koro ka sani onge portfolio onge teko onge nyalo eko chako paro ni by the dinang'e dina better make and manage these things omiyo dware ni mondo ng'ato kiyiero kata ka jotelo bet office to gipenjre ni ere gima watimo mondo waket services mar jogi obed maber nikech kiny ok ibibet president Kenya ka inyalo mana bet president for 10 years 2 terms of 5 years ok ibibet governor ok ibibet senator ok ibibet whatever you are omiyo kata mana as they put these austerity measures Cleophas dware ni mondo ging'e ni to the better aspect mar gik mwatimogi en mekwa kose en mar mondo mi waket services mag jopiny obed maber to katieko to ng'ere bende ng'e ni another issue ma wantiere godo en cases mag governors mag mibadhi kata bed mag officers mopogore opogore case kodhi e court odak kabisa makia gimomiyo kinde ka Brenda kama keto wa e court case ma wang'e ni kaka why should it take 7 years? Ngech 7 years higni abiriyo ng'ato osebedo governor for 5 years. Ka case ne is just active ni weche mag mibadhi ni pesa moro okwal kacha kata ni obit nango to en governor ma pile pile biluonge court to court group doho kochope no oro wakili mare tipenye ni to koro wasetieko 5 years the case pod in active kendo nduguni osechopo nyake yiero pod obedo cleared gi IEBC kata Kevin Osido gi jok moko gi civil society tim gi milongo ni red card campaign ni ji 23 gi to gin the most corrupt governors e Kenya ka kiku yiergi to pod yudo ka ng'ato chung senator yiere ng'ato pod chung governor yiere omiyo issues I know the chief justice temo gi lange mar mondo gitim alternative dispute resolution and also arrangements mosekete court gi registrar mar mondo cases gi obed shortened but dware ni mondo wang'i this case nyalo take how long hapa ni en gimilongo ni NADCO National Dialogue Committee the Boma Stocks manomiwa some recommendations ni cases mag corruptions mana kaka nitiere BBI should take at most 2 years mano en recommendation maber kabisa to bende wapenjre Cleophas nito kata ka ng'ato sayud ni en gi weche mag mibadhi penalty marom nade mimiye mar mondo wadita kata wa prevent jogo bende manyalo gombo tim machal kamano ma bende ketho weche mag dongruok e Kenya kae emomiyo sama wacho ni we spend a lot of time dealing with trivial issues kaka koro mag 2 billion ka instead of mondo we spend time to wa discuss gik moko manyalo siro dongruok mantiere e gwengewa ma Kenya kae. Erokamano ahinya Kevin Osido. Brenda, ka wantiere kod paro mopogore opogore ahinya koro sani kiwacho ni en mediated version mar county allocation kata kama osekete karka twak osebedo kendo osechope kanyo omenda marom bilion 387 gini ka dipo ni chope od bura od buche gi duto mondo michage kal version machielo ni gi kaka sani sirkande gibedo katiyo gidhi bedo ka gidhi eyo machala nikech sani nitie gimoro mantie ni ero sirkal kokalo migawo mar omenda kata gazet makawuono gipuodho tiyo gi omenda kokalo kuom jod bura ka okalo kuom jod bura ochal nade idhi kadhe kosiri jok moko manya bedo gi to e senate ka kata e od bura mano mamalo ni wachungi wawinj governors gini sani kaka senate gi national assembly tiyo iwo nitie ng'ata madhi bedo gi paro mopogore koso process machal nade ma iluwo sani ka wang'iyo bedo ni weche gi nyose chope doho koro warito ni to doho to dhi wacho ni otime nang'o ting'eni seche kaka wasewacho mokwongo seche ma pod ji ni e doho services ing'eni koro chung' to nitie the reason momiyo iwacho ni there should never be a vacuum in law
ni kata seche ma ji nie doho ni goluru pesa moro, uru pesa obed ni tiyo, wati gi mane wantiego cha, at least chope uru kumane ji oseyiere ni pesa monego bed ni chopo e counties en kama. Mondo kik wachope e situation ni koro weche ochung' nikech mondo governors buog ni gidhi ng'anyo, negiwacho ni dhi chopo kuma counties koro dhi bedo gi shutdown nikech onge kaka gidhi bedo ni gini ofise o ginya chulo bills pok gichulo jotije mantie e county. So ka warito ni doho, nikech ka wadhi e doho kende nitie a clash of functions ka, bawacho ni it is not the role of courts mondo kadh budget allocation. Koro yuak be pod dhi bede again seche kinde ka kinde wacho ni kata ka pok wachopo e weche pok wachopo e stage ma ji dhi e doho, jotelo mantie kanyo nego bed ni gin gi paro achiel ni ang'o momiyo ne wakadho devolution. Mano should be the only driving force seche ma gidhi debate division of revenue, nikech ok ane kumonego bed ni wabunge gi senators fail to chope parachiel ni pesa monego bed ni dhi e county, nikech ka de wan gi parachiel ni devolution no kadho mondo services ochop kacha. Manya bedo ni jogi no leo nikech koro gikadho kata gichopo e winjruok ni nyoro ka jogi osedhi kot. Ka jogi osedhi kot nikech chik to wacho ni mano fail mane otergi e mediation cha to 30 days okadho. Ka 30 days okadho ka podi pok uchopo, pok uyiere ni wamigi 400 wamigi 380 kata ang'o ma wamigi e iye ka 30 days ka okadho to chik no bedo ni opodho, chik no dong kama. Koro seche mosepodho no onge option moro mar ka kuchaku kele afresh, koro nyakudhi mane duhu. To sani Brenda, ka wantie gi deadline mar tarik 1 Disemba, mano tiende nang'o ka tarik no chopo, weche mane do kod ng'eto kata winjruok moro amora ma dhi bedo ni ipuodho kod ute bura ma pacho ka? Kochopo ka deadline mar tarik 1 Disemba no chopo ka pod onge winjruok, doho kende manyadong' ka konyo mondo ng'ad ni to koro kuma wasechope ni tok suka mediation cha nyose fail, koro ang ne wadoge situation kaka ne entie before. Matiende ni kaka ne entie before ne gisechope 400 mane mokwongo cha. Alternative en ni wadoge 380 mane entie mokwongo ka podi amendment ni poko biro, nikech gima ne timiyo amendment chopo ne giwacho ni we are slashing allocation to the counties nikech waonge finance bill. Koro finance bill mane wan go ne nyamiyo wachok pesa marom kama to ne nyamiyo wami counties 400. Koro ka ne giwacho ni wadwa slash, it is slashing ni ema nomiyo gikelo amendment bill on the division of revenue act ma 2020. Koro amendment ni ka jogi dhi chopo kuma ok gidhi yiere to waseneno ni mane gima dhi timore, nikech tarik 1 ok bor ahinya to ka pod gikete siasa gikete ywaruok mang'eny gi doho be nitie kacha. Option ma gibotiyogo en ni doho. Ting'e ni kinde ka kinde waseneno ka sirikal ni onge rekod maber ahinya kochopo korka honoring court or rather respecting court orders, nikech doho to dhi wacho ni waseng'iyo functions ma counties ni godo, waseng'iyo inflation mosebede, waseng'iyo report moa kuom control of budget to factors gite waseng'iyo, nikech doho ting'e ni koro ok dhi ng'iyo siasa gi koko mang'eny, gin gidhi ng'iyo, gidhi tiyo gi facts to giwach ni koro miuru counties pesa marom kama, ng'ama dwa miyo gi pesa no. Ngeni kanye kama shida nitie, nikech ng'ama dwa miyo doho to sewacho, ka doho sewacho doho ang' ne miyo pesa. That is why awacho ni jotelo ma wan go, senators gin wabunge onego bed ni gin gi paro achiel ni gimoro amora ma watimo at this point it is to strengthen devolution. Ingeni wach ma wawacho ni Cleophas nitiere genesis mare. To genesis mar wach ma wawacho ni en katiba marwa chapter 11 ma olose weche mag devolution. Koro dware ni mondo wapenjre ni to bende gima waneno e context kaka weche gi timre te, bende nitiere good faith, at most good faith gi political goodwill mar establishment mar sirikal manitie mondo devolution oti. To wan kipenja kaluwore gi engagements masebedo gi kaka nene en ni goodwill no onge.
Mokwongo waonge gi idara kata ministry milongo ni Ministry of Devolution. Functions go tete. No me the office of the deputy president. I to be within the office of the deputy president. One yiji milongo ni State Department of Devolution. Muripo bedni koro konyowa e tayo weche ika koripo bedni dhi. Tingeni e cabinet kacha to PS ok bede. Kato bed PS osiepna Madam Teresia en shortfalls nikech samoro en gi gik mabeyo modwa ni mondo owach e weche mag devolution to onge gi thuolo mar dhi e cabinet. To ng'ama nonyalo nyiso kata ng'ama onyalo nyiso en deputy president. Koro samoro bende engagements malongo mar kaka counties tiyo kata ripo bedni tiyo gi sirikal mamalo tudruok no maberno onge. King'iyo institutions moripo bedni nitie kaka mar IBEC ma hotel ne gi jatelo mar piny Intergovernmental Budget and Economic Committee bende pok waneno kosetiyo maber e higni 2 mokalo gi nikech wang'e gima notimre. Gachagua nowach ni en ok jatich kia otimango bet nango manoriembe. Omiyo wadwaro ni mondo wane ni sirikal mantie sani nyiso jopiny ni adieri gin gi goodwill and at most good faith mar mondo devolution oti. Nyoro kanyo wantiere Ole Sereni kae to mheshimiwa Professor Kithure Kindiki wacho ne governors ni weche mag health gi owek chando miwauru time mondo wa deal kodgi. Tipenji to sami miu time ni to jok matuo mantiere siptande modhi manyo daktari into time mane mangi miu nikech ng'ani ni ICU kata ng'ani ni line mar thieth kata ng'ani rito pesa mondo donjne moa NHIF kata SHIF kata SHA to gigo onge. Koro time mane midwa ni mondo chiw. Namba 2 en gima waneno en nitiere ywaruok. To ultimately, Brenda will agree with me, bro ye koda ni kata ka ji odhi e doho to presidents mosebedo set. Eni doho bende bro wacho gik ma gido wacho mang'eny go to bang'e tibo nyis Council of Governors ni do guru mondo los udil gi nikech waseneno past processes mosebetie. To kochopo kanyo Cleophas to siasa, politics will carry the day. Ng'eni sani wantiere gi a few months to the next general election. Ng'ato nyalo wacho ni gin years but months go ema make higni. To king'iyo twak manitiere between National Assembly jotelo mantiere bunge kacha gi Senate, twak maduong' kabisa en ni to ka ng'wase dhi yiero ng'ano madhi wacho ni nogero hospital, ng'ano madhi wacho ni nogero ndara, ng'ano madhi wacho ni notimo ndiko jopuonj, weche mag CDF, weche mag ngaf gi weche mag tije mag counties. Omiyo en twak maduong' moripo bedni wabet piny to wapenjre ni in reality ang'ono momiyo sirikal mamalo pok osetiyo gi all the other relevant agencies mondo gi fully devolve functions moripo bedni itimo gi sirikal mar county mondo pesa tete kaka Brenda wacho ne funds follow functions mondo pesa go bende odhi e county kacha to pesa ok osedhi e counties to kendo wadil gi weche mag mibadhi manyalo betie to county assemblies bende keto chike malongo manyalo support tije ma koro tere counties go. Then there should be no conflict between a senator and a member of National Assembly kata parliament e Rarieda constituency ni koro ni senator emang no biwacho ni koro Oburu Odinga mheshimiwa Oburu yware go tiende amolo e gero ndara. Mano e siasa ma waneno ka hinyo weche mag twak masiro devolution e parliament. Erokamano ahinya ulere yo makare kendo jopiny medo yudo ng'eyo kendo wagolo doke e itgi en sa rienyo koro mogi jwang' kini waka yuyo masani ka duogo nitiere ote kachiel koda ka paro mag jonenwa kama mondo gintiere gi oronwa ka kendo wadhi yudo thuolo mar somogi kachiel koda ka pachin bende kama intie kata koko yuyo masani orgi waduogo koni kae bang' yuyo machuok kik idhi mabor. Citizen Duka and Quickmart are bringing you an amazing deal on grocery shopping with Mama Soko. Enjoy skuma and spinach at just 20 shillings each, carrot at 99 shillings per kg, and onions at 69 shillings per kg. It's super easy. Just dial *487*5#. Choose what you need, make your payment, and get a message to pick up your order at any Quickmart supermarket near you. Fresh produce, great prices, and no hassle. Shop Mama Soko today with Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa
kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwa jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jaohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamlesh Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda. Natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso, kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV, wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero, kendo gi jokwath mapacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. Akiinua hakuna atakayenishusha, akibariki hakuna atakayelaani, akikubali hakuna atakayeka. Kupata wimbo huu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*447#. Kumbuka, sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Ma e chenro makelo ni weche mamolo seche duto. We are only beating job. Kik od belo bai. Kawuono an kod moral mar ndakel belo kaka winjore. Ma e chenro makelo ni duond yawuoto nagi. To wakwayo rowere bende kiyudo matin kik icham te. Ikungo. Duond mine. Ka jaodi miyo nigi pesa malo dichuo. Support. Kod ohala. Gimotimo as a fashion house, we measure in both ladies gi chuo. Mane mbak ndalo, chakre wuok tich nyaka tich abich, saa 8 odiochieng'. Mane Ramogi TV. Machiegni kendo nyakoro Ramogi Jwang'en moro warane podi kete kar kae chenro maru piny wadhi nyime do mana dakika maromo 24 kendo tatieko twak ma wantiere godo ka okinyi ma kawuono. Yana mondo mi akale ote moro achiel ntiere kar kae mar Ruth Nyathi Ochieng'. Kanyo kanyalo yude. Counties owinjo mi pesa kaka chik nopuodho. Ng'ado omenda go ok ni kare. Wabunge owek limit governance. Odhi mbele kowacho ni giket maino e gik makonyo jopiny. Nitiere counties matiyo gi pesa maber kaka Homa Bay, to matiyo gi pesa marach. Owinjo senators ochunguza. Mano pach Ruth Nyathi Ochieng', opach Ramogi TV. Jok matiyo gi pesa maber gi marach. Ndi jok monego wachi kar kanyo wacho ni koro jood bura kik bed gi luoro ni omenda dhi tiyo marach. Mano giwene senators. An gi pacha aneno ni teko modhuro katiba nomiyo jood bura makoro gitiyo godo marach. Mogik, governors bende koro nyaka puonjre tiyo gi pesa maber. Gikel yedhe osuptende,
gi dongruok mondo jopiny oridhika. Pinyna ni dibed ni ywaruok ma waneno e kind jood bura moko gi governors mekgi bende changia e wach ng'ado pesano. To chik wacho nang'o? Nokada donje wach mowacho mogik no. Kata kamano wakia ka en achiel kuom gigo ma pono nokelo ga wich bar kata rem chopo e winjruok moro malong'o. Brenda, achako di ote Ruth Nyathi Ochieng' oro karka wacho ni nego bende jogi chunguza governors moko tiyo gi pesa marach, moko ok ti gi pesa e yo makare bende. Kama chielo bende iwinjo kanyo ni ponono nitiere ywaruok mantiere kinde jood bura kod governors manyalo miyo samoro giwacho ni ong'ade. To ding'ad pesa ni nyaka governor mok mari mok ywarigo. Wawach ni ero kuom ranyisi manotimore e kaunti ma Migori, Eddie Okech kod governor mare Ochila Yako. Koro diwach ni Eddie Okech ochung' kache komiti mantie nikech nena achiel kuom jok mane ni e twagni owach ni pesa ni nyaka koro wach ni dong' mana bilion 380 nikech Ochila otimo gima chalo kama. En gimoro miwon en paro moro manya bedo ni gintie. Ywaruok mantie ok en e kind senators gi governors nikech in kaka senator kin senator achiel onge kaka inya bet tiduogi wacho ni ng'aduru pesa madhi Siaya nikech governor gi senator ok winjre. Koro it has to be done collectively. But e lweny ma waneno ni sani waneno ka senators ochung' gi governors ni mondo migi pesa malong'o, ni mondo medgi pesa. Ywaruok nitie kind governors gi wabunge. To kaka Kevin Osido oselidho ni siasa ni e iye ka nikech king'iyo wabunge gi wasechopo kumoro ma wang'iyo ni wabunge ng'iyo ni 2027 bunge moro dwa chung' gavana. To wacho ni ka kadho no miu pesa mang'eny midhi timo development gi pesa ni ma japiny oneno ni in gavana e podi ber wanya yieri kendo 2027. To bunge ni be dwa no chung' kodi gavana. Ang'o modhi tiyo go mondo wach ni okitiyo maber? Koro the only way monya timo gini en ni make sure no kiyudo pesa malong'o. Nikech tema pano onego bed ni wang'eyo an gi pacha pod achung' e wach mar ni wang'e nang'o momiyo ne wakelo devolution. Ne wakelo devolution to ensure equitable sharing of national resources. Nikech kapod ne pok wayudo devolution to niyudo ka kuonde regions moko nobedo marginalized to sana Luo Nyanza marwa. Nikech chung' ma wasebedo ni noseng'iewa kaka jo opposition. Koro yudo ka kinde ka kinde pesni mane chopo development mane wayudo ne tin kabisa compared gi jok mane ne sirikal ndalono. So devolution nokel ni mondo kata kapo okune jok mane telo, okune jo mane sirikal ndalono, to pesa moyudo, services ma jopiny yudo pod unya yudo gigi nikech nitie devolution ka, so that there is that separation mar revenue machopo. Ka revenue chopo e counties regardless of ng'ama nitie sirikal malo. To kawakao siasa wakete iye to we are going to defeat purpose man we wan gi devolution. Kamano Kevin Osido paro bende wi ote moyudo karka. Ruth Nyathi Ochieng' oloso maber. Gima wuoro en ni owacho no mana county matiyo gi pesa maber. To konyiso wa matiyo gi pesa marach. Ever ko bonyiso wa ni to mane kendo matiyo gi pesa marach. Problem manitiere momiyo ayie gi Ruth Nyathi Ochieng' gi paro moko mabende jowinjo wa oseoro. En nikech oripo bed ni wang'eyo kata ni jotelo ng'eyo ni devolution ni oripo bed ni konyo jopiny. Clovers, gima inyalo wuoro en ni to ang'ono momiyo, for example, wan gik miluongo ni stalled projects. Nichakre 2013-2014, county moro pod gera stadium. Governor mokwongo biro gi stadium, enana gima pod gera. 2017 ogo kura stadium cha pod gera. Okida luongo ni county. Ana kiani en county mane. Ruth Nyathi Ochieng' nyalo nyiso. Giseketo kombe. 2027 pod county ma pod idwa yawe kia December karango. To ging'i weche mag roundabout ni street light kata manyalo konyo jok manitiere market mano ok en priority mar governor. To roundabout ni is too important to us molo ng'iyo ni security lights kuonde ma mine wa use omena gi rech chal nadi. Nikidhi e tie Lake Basin kacha
to ng'ato ok par ni to jok madonje pigi security maromo nade in terms of disaster risk management ma wanyalo miyo gi masama gidhi manyo rech to gin gi equipment malong'o ji ok lal ei pi kacha ni mano iwuoro ndi ni ok en priority mar governor mabe kata skul manodhiye to min gi ne tere mane skul gi fees mar uso omenan to nyalo wuoro ni to kara priority mar jatelo en ang'o omiyo penjo no odok ne japiny ni sama wago kura ting'e ni wan kuma wae kocha samoro gonya has more power than beginning to paro ni be jatelo nigi paro maliw omiyo jok manigi paro maliw kaka Kevin Osido gi Brenda kae kata gi Cleo to samoro ok nyal yier kata ka gidwa chung ni gonyo okiyuko jama ni pok yiengo mama tunda olwar ni itiwe wawe gi dhowa kama omiyo kaka watimo yiero marwa sani dware ni mondo japiny ochak penjre ni manifesto ma gavana wacho no dwa timogi ere kaka gigo relate gi vitu kwa ground sama wantie sani ni gik moko dhi nadi ka ine gavana to bang'e idwa ni mondo iduog kendo to kwawacho gavana we mean all the elective positions nyaka mar MCA obed senator obed women rep jogo te watiyo gi gavana as an example mar jogo ma wayiero ae bang'e waa kanyo to wamiyo japiny gimiluongo ni CIDP manyiso ni en a mechanism ma wanyalo choko godo duond japiny mondo wamiye thuolo mar mondo nyiswa gigo modwa ni mondo tim tido ka bende counties mang'eny particularly magwa makaluogi be gimondike CIDP gi gimitimo opogre ni kidhi kamoro to nowach ni dwa ni mondo ger chiro kata idwa ni mondo ger gimachalo kama to for the last 2 years and a half ma governor osebeti office kata mana procurement mar gima nowach ni dwa ni mondo ger onge omiyo wan kaka jogo mago kura wachak penjre ni what is it ma wadwa ni mondo tim it is as good as not voting kech not voting no be is voting for the wrong person mochung' e office cha koro japiny dware ni mondo chak penjre ni ere kaka wanyalo jipanga wa organize ourselves nikech kiwacho weche mag bodaboda jabodaboda nyalo organize their big network magi yier governor ma governor yier ma wabed gi history mar ni governor marwa ne jabodaboda to nikech wantiere nyaka gi jogo moyier MCAs kata mane bunge mamalo kae jok ma ok nyal kata mana wacho kizungu koro ipenjri ni to koro ng'eyo wacho kizungu gi koso timo gima jopiny dwaro are they the same things or is it different to bende nitie jok moko bende ma kizungu gi kia but king'iyo kaka gitiyo to ratiro gi mar tich to is okay omiyo jago kura dware ni mondo penjre ni to as we talk about devolution gi gik ma sirikal mag kor gwenge obed ni timo gi kaka jowinjo wawacho no ere kaka wanyalo merge all these interests akia ni ji adi for example ma osego simo ne jochungi kata representatives magi National Assembly members and also senators manitiere e mediation committee ni japiny oripo bed ni the more mawa emphasize oripo bed no ng'eyo ni the more mawa emphasize importance mar devolution to jogo miyiero will see the same sense mana kaka ne wamuso gi ndalo mag jenzika ing'eni ko nyisi ni wewe tutakusalimia to kata gima rach midwa timo cha be koro kitim luoro ma kimiwacho ni to koro kata ka ngadhi dala ang'alu kanye omiyo ok nwaneno between May and up to August ng'eny jogo moyiero ok nodok kata mana e miche gi nikech giluor ni dhi mosgi the same spirit and citizen agency dware ni mondo wakete e critical matters kaka mag devolution wamosuru jogo ma wayiero jochung' mekwa mantiere houses mopogore opogore county assemblies. I'm so surprised Cleophas nikech jogo moyier MCAs should not be silent about weche matimre between national government and the county governments oripo bed ni gibende giloso through duol margi miluongo ni county assemblies forum kata mana independent counties can speak nikech magi gin jogo moyier magine magi chung' ne weche mag devolution at the grassroots level tiwuoro ni to ang'ono momiyo MCA ok los ang'o momiyo speakers in their caucus ok gilos mondo wane ka gibende gi support weche mag devolution luoro nyalo bedo ni ka giloso te techo gi oko sani en kitemo wuoyo resign ka pok wagoli lakini ng'eni ka kiwuoyo weche ma jopiny dwaro to kata ng'ama dwa tich oko cha be oluor nikech en gi support base manyalo mose marach nikech kaka damedu ng'eni MCAs seche ma gine county assemblies gine ma gikadho chike mag counties gine ma gikadho budgets mag counties matiende ni gine ma ging'eyo pek ma gin go ni wakadho budget ma kama e county wa to pesa to kwadhi yudo duon ni nyaka bed ni serikal mamalo winje kila ng'ato winje ni
wasekadho budget makama sirikal mamalo nego bed ni miyowa pesa mondo wachop dwachwa wachop dwach jopiny ma represent e counties or rather wards wagi mane ka onge gimoro amora kendo monego bed ni miyo duon gi winjore to this is the only reason. To wach moro Kevin Osido wacho mar ni seche ma wayiero jogi apani medero ni seche ma wayiero jogi bed king'eyo ni function mane e function mar governor to function mar senator en mane to function mar mjumbe en mane mondo kik ng'ato bi seche mo campaign ong'isi ni abogero nu sibtal to dwa gero nu sibtal tenen mbunge odwa gero sibtand ni with what function de mane modwa gero ko nikech mate function mar governor seche ma ng'ato ng'isi ni adwa gero ndara wang'e ni classes mage mag ndara nikech iyudo ka seche moko nitie ichope gweng' tiyudo ka nitie ndara moro moko ger nikech governor gi mjumbe ok winjre ni ok nugona kura koro un kora ng'ucham wich tekou kata ng'at manugone kura chakaro bio ger nu ndara tiyudo ka yuarruok no nitie wawe bedo jok maketo siasa e weche mag development. Kama nitiere soma ne ote moro achiel kaka to bang'e ang'aduo kaka koro watu wake weche mamoko. Jairus Nisin wacho kani awinjo chenro ka nitiere Siaya ka baba jodala wasani Kenya ka sekta te nitiere ywaruok en wach mane en chakre wacho omenda mag counties lecturers ok puonji weche osiptal dakteche bende dwa ng'anyo akiana gisalando podi wabukoni karka wach mantiere ni Adani odonjne piny Amerika kocha gi ketho matude kod mendalo mago mana weche matuchiw gi mbui mar Citizen Digital ne kod moge jwang ka ntiere karka japiny dwaro nen nikech gido timo wacho japiny dano ka county tiyo tiende nango Brenda acha kodi ka kendo iwacho ni gima ng'ato nyalo neno to wach ni pesa mobiro Alego Usonga pesa modhi yora rieda yo Uyawi Beach mane kama nantie machiegni endara makineno kiwuok nang'o makiridori piny kikalo nangu endara mipire jok mane namka gikadhe nade ka giduogo ku bende nitiere county matiyo karka kata county matiyo mar nyawacho ne dier ndara ntie ka osuptal ntie kenen gi yath lakteche ka ichulo school ntiere ka ICD nyithindo ntie school nyoro nalose weche mag drop out gigi duto gima japiny nyalo neno to wach ni pesa mag governors gogo nduru sani TV ni pesa ni chopo kendo japiny neno berne gin gik mage mapono japiny onego beni geno kata rito maduong' wacho ni health is wealth. Ka ine county kacha tidhi e sibtal obede sibtal maduong' mar county obed sub county hospital bedo ni nyadhi e sibtal miyud ka nitie daktari miyud ka nitie otanda miyud ka nitie yath at that affordable rate majapiny bedo ni facility no nitie to it is working properly mano nyiso ni county tiyo but sasa medhi e sibtal ting'ise ni aya koro yath tang' ne dhi nyiew kin waonge yath kata kidhi tiyudo king'ise ni daktari onge daktache ni e ng'anyo kidhi tiyudo ni nurses wacho ni ok ginya bede tich pok ochul gi dweche 6 means ni county ok ti. ECD, that is basic education. Kuma kila ng'ato chake cha nen function manokawo wene counties. Seche ma nyithindo dhi e skunde ka kata seche ma facilities go onge wawe mana mokwongo kata ni gidhi e skul seche ma onge ECD facilities cha onge koma nyithindo chake kapok gidhi e primary nikech ka goro gichopo e primary to koro it stops being a county function koro donje education mamalo bedo ni facilities gi onge kata gintie to gionge staff kata staff nitie to pok ochulgi to onge kata training moro malong'o magiyudo mino ni county ok ti. Machielo manyamede ni chirni wa mantie security generally en a national government function but CSA ng'at mani in touch gi jok mani ground no gin the people at the devolved units. To these people at the devolved units kechokang ni wat ni serikal mama aloang ni bi ma gernu chirni kata make sure ni chirni gi
nigi light, chirni gi nigi pi, chirni gi nigi sanitary facilities. Nikech seche moko sirikal mamalo nyalo ket giwach niya kama to nitie chiro makama, but chiro ni ng'ama collect usuru, ng'ama collect license, johanda swekra, nitie pesa magichulo ni county pile ka pile kata monthly kata yearly in form of licenses. Services mage monego bed ni giyudo kuma gichule pesani. Nikech ka ukawo siling 20, siling 30 odiechieng' kodiechieng' kuom ja ohala manie chiro cha, kuom ng'at moyawo duke kanyo, onego bed ni chiro ni nitie light mokang' na wach ni chuna ni nyaka lor duka kata nyaka lor stall sa 12, nikech koro ka mudho osedonjo to onge kaka ng'ame duso nikech insecurity nitie kanyo. Ni an ka to kanyal yudo pi maler, ok anyal yudo sanitary facility malong'o e chiro seche mantie kanyo. Mago e gik monego bed ni wang'eyo, mane how to gauge ni nitie county matiyo malong'o kata county ok ti malong'o. Those are just a few functions ma wanya point out. Kamano, Kevin Osedo, kinyalo medo kar ka japinyo ne ang'o mondo wach ni county ma Kisumu tiyo. Gima Brenda wacho kanyo miya paro kae, kendo anyalo wacho ni county ma Kisumu katiyo gi functions kako wache kod parameters mochiwo. anyalo wacho gi chir ni hospital moro ang'eyo county ma Kisumu magigo teke dhi kata kinya yudo. Idhi e clinic mar tuo sukari tikoni yath onge. Idhi kanyo kone dhi nyiewo yath kacha laktar mino bathe cha kek moro mudhi siemu ni oko kacha minyalo kawe yadhe. Lakini mino ka giduro temre tiende ni hospital ni ok ti. Onya bedo kanyo kuom ranyisi ng'ato neno kanyo ng'ano chenro sa nitie kone wacho ni Kisumu county ok ti. Nikech ang'o omenda onge koso management mag omenda miore county gi ema onge. Kin gik mamoko kendo mantiere ang'ene county ma Siaya kuom ranyisi kama iwuoke alwora ma Rarieda ineno weche mag apeni uyoma kanyo kaka gintiere. Excuses mosemiyi kinde mokalo magi part of them koso nyabedo ni range na yeni kiwacho uyoma kama e Nyabera kacha to nitie ndara moro mawuok Nyabera kadhi nyaka Luanda Kotien. Ndara ni rach sinyawuoya, ok en ndara ma kata kiluwe tasegaga mbaka gi mjumbe marwa osiep na daktari senior council Otiende Amol. Tieno nyisa ni Kevin ndara ni kawa lose tieni pesa te mag CDF mag Rarieda te bilale ndarani. Wan gima na nyiso mheshimiwa anto karakoro planning ni mheshimiwa kata mna upgrading of ndara kende okikonye jogi nikech kata jok malao meli madhi Mbita gikalo ka gia nyaka Kisumu, ka gia Seme, ka gia nyaka Busia, joma dwa dhi Mbita ma ok dwa luoro Ahero all the way to Homa Bay. Nyaka gikal through gate marwa to kanye kama ndara no nitie. Koro you imagine revenue ma county nyalo yudo kata ka giketo toll line. Nikech nitie toll line. Kidhi Bondo, Missouri route to nitiere kuonde ma jo kanjo ma Siaya county okete toll ma kokichulo ti ywayo tigori piny. Koro yere iketo toll nikech en toll. Ne waromo kod nyaka beta. Koro imagine nito ndara ni kolos revenue marom nade mako ket toll ni nikech en toll to county nyalo yudo. Omiyo weche mag planning gin gik ma wanyalo kwayo jogo motelo nwa ni mondo waketre uru e tie japiny kama japiny nitie. To kiwacho weche mag health and all those things, ng'eni sama iketo hospital kata kamoro nyaka bedni there is a history momiyo iketo gino kanyo. Samoro demand mar services mag health ne ng'eny to ne onge hospital, koro ket hospital kanyo. To pok wang'iyo gima waluongo ni funds following functions cha. Wapene to sama koro seketo hospital e kor gweng kacha ang'ono momi ikete to services maromo nadi manyalo ma jopiny gi ne dwaro kata dwaro mondo kete hospital. Nikech ing'eni Cleophas hospital nyalo bet e kor gweng to services mimiyo jopiny ok gin gik ma jopiny dwaro. Samoro bende services ma jopiny dwaro ok gin ma hospital no chiwo, be daktari muripo bedi nitiere kaluwore gi uptake mar services go beni daktari onge. Omiyo magi gin gik ma japiny nyalo konyre gi sirikal through gima waluongo ni planning process cha. To planning process ka ok ti
to japiny oripo bed nong'eyo nonyalo su serikal. Onyalo tero serikal e doho mondo duok penjo ni ang'ono momiyo wan gi siptal e kor gweng' ka to daktari onge, yath onge, ere kaka wanyalo konyre. Erokamano nyaka Kevin Osedo. Achik mana kodi kanyo bende kimiya wach mari mogik. Chenro gi duto nitiere governors mondo no ka gidhi yudo green light mondo mi pesa ni ochopnegi. Geno mag jopiny obed kanye to ote mari ne governors ahinya mekwa makaluo mondo wane dongruok, wane devolution gi wengewa ka wadonjo Nyanza to wane devolution ne adieri ka nitiere telo. Wach mari mogik. Governors wakwayo ni mondo ukonyre gi jopiny mondo marginalization kwedruok ma waseneno kaka jo oganda makaluo e higni mokalo go mondo watigi devolution mondo wa address gi. Beduru gi thuolo mondo winj jopiny uriwre paro mondo wane ka tich mar devolution ni tiyo nwa. To ka en governor mar first term ting'eni ka kitiyo maber ne jopiny e kaka gidhi mor kodi kendo gidhi miyo opportunity mar mondo oyieri e term machielo. To kitiyo marach to wadhi mosi mwanyisi ni bye bye. Erokamano. Erokamano ahinya. Nitie kaunti moro mang'eni iwacho ni onge logo dere. Logo de chiel. Brenda. Wach mari mogik. Wach mari mogik an be Adamed ma wacho ni kit scrutiny mewaketo e national government gi kaka itiyo gi omenda ne japiny wabed ni the same amount of pressure mawaketo ni mondo wane service delivery gi national government watime nyaka e counties ka nikech counties ka ema geno wanitie ni dipo ka chieng' moro wabedo gi sibtal maduong' Siaya kacha marom gi Kenyatta to mano timre mana ka wa make sure ni pesa magdonje counties itiyogo maber. It is not enough ni wabed ni wago koko ka ni miuru counties pesa pesa mimiyo counties ni idwa ti kode nang'o. Wabed ni wane jok matemo wabed gi duol achiel no mar dwaro nikech ng'eni seche ma pressure cha nitie to koro waseneno ka wan gi riwruok e paro to wanyalo chopo gima wadwaro cha. Erokamano ahinya wakili Brenda Ongalo kuom bedo kodwa ka achiel kod Kevin Osedo jalony weche mag telo kendo jatatije ka County Governors Watch kuom twak kendo wagolo dok it jowa kendo wabedo gi thuolo mar ng'eyo gi achiel kachiel. Koro mag jwang'in mioro na ote kendo wasomo gi. Erokamano ahinya. Sa romo kanyo sa 2:30 mane makelowa e giko mar chenro ikere mana kar ka mathoth ang' wabiro godo e chenro mar chal mar piny Kenya sa 3 nyaka rom kacha sa 5 kendo wadhi nyaka jatend piny Kenya chak loso e wi chal mar piny Kenya. Adhi bedo kaya kod welo adek modhi bedo kwa twak kod achiel kachiel Suba Churchill, Samson Omondi mano mawuok ka Kenya National Commission on Human Rights kachiel kod ka wakili Joshua Nyamori. Sa 3 nyaka sa 5 ikere mar Ramogi TV chenro mar mbako romo pod adhi bedo kodi kae kinde gi duto. Nyinga Cleophas Oloch jakisomo kanya kwar mokeo nyaka Chisango kaono nantie kako joma wuok Siaya Alego Usonga inside kod Uyoma Rarieda County ma Siaya. Watudre odiochieng' machielo kata odiochieng' ni kapod odhi nyime oriti masane. Makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our